e pacho ka inyalo mana nyisowa ni chenro nyaka sani dhi nade to ang'o matimore kama intiere gi sani Chris? Erokamano Joyce, wane doho mamalo mogik mabende chenro mage dhi nyime Milimani Law Courts kama odiochieng' ma kawuono okinde mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ne okelo duoko magi kaluwore kod buche mane ochwal e nyim doho mamalo mogik ni ewi yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani kaachiel kod kwayo margi ne doho mamalo mogik kaluwore kod bura mane gimako ne duol matayo yiero e pacho kae IEBC magiwacho ne ok otayo yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kaluwore kod chike mag yiero kaachiel kod chike ma pacho kae. Ma timore bang' kane doho mamalo mogik okwayo jo okinde mag Azimio mondo odiochieng' ma kawuono gibi kendo gichwal kwayo margi ma ondiki e nyim doho mamalo mogik kaluwore kod bura makamano. Gima wang'eyo en ni kaluwore kod bura makamano, Azimio ochwalo kwayo kata mwadeno kod dhongere ni submissions magi odiochieng' ma kawuono kaluwore kod bura mane gichwalo e nyim doho ni chieng' wuok tich ewi weche mag yiero mar kom tend piny. Mana kaka chike wacho en ni saa moro amora ma ichwalo ng'ur kata ichwalo bura makwedo yiero, mokwongo ichwalo ng'ur mari, mano miluongo ni petition kod dhongere. Bang' chwalo ng'ur ikelo ranyisi kata evidence. Bang' kelo ranyisi to ikelo submission. Submission en kwayo. Idwaro ni doho otim ang'o kaluwore kod bura ma ikelo. Koro Azimio, riwruok mar Azimio la Umoja chieng' wuok tich ne ochwalo bura e doho mamalo mogik ka gikwedo kod duoko mane oland kod jakom IEBC Wafula Chebukati, duoko mane olando jatend piny moyier William Ruto kod Rigathi Gachagua kaka jalupne e yiero ma tarik 9. Bang'e to ne gichwalo nyaka ranyisi mane nyiso ni IEBC ne ok otayo yiero makamano e yo ma ohianga, manyiso ni ne ntiere ranyisi mayango ne ntiere chochni e duoko mar kom mar tend piny. Koro odiochieng' ma kawuono to gikelo kwayo kata submission, written submission magikwayo go doho bang' nyiso doho ni IEBC ne ok otayo tije kaluwore kod pen chik. Gidwaro ni doho otimnegi ang'o. Moko kuom kwayo ma Azimio kelo en ni owit oko yiero mar kata loch mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Mano kwayo mokwongo kaluwore ni ne ok oyiergi e yo ma ohiango. Kwayo mar ariyo en ni doho mamalo mogik ong'ad oko gazet mane ogoyo chapa nying jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ka jatend piny moyier kod jalupne, kaluwore ni duoko mane olando gi ka joloch ne ok gin duoko malure kod manoluwo chike mag yiero e pacho kae. Mar adek bende gidwaro ni doho mamalo mogik oyie kodgi mar mondo oland ogai margi Raila Amolo Odinga kaka jaloch kendo miye certificate kata oboke mayango ni enie jaloch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Mago kwayo mogik kata final written submission ma okinde mag Azimio la Umoja One Kenya ochwalo e nyim doho mamalo mogik odiochieng' ma kawuono, mabiro kaluwore kod kwayo mane omi kod doho mamalo mogik bang' chwalo ng'ur margi mane onyiso gi ni odiochieng' ma kawuono e odiochieng' margi mogik mar kelo kwayo margi kochopo saa 3 okinyi, kendo ne gichopo kae kar saa 2:45 magichwalo ng'ur makamano. Achiel kuom okinde mane omolo kae kendo otayo chenro mar chwalo kwayo mag Azimio ne en Jackson Awelo, men achiel kuom okinde mag Azimio maromo 42 mabiro duoko lewgi kae kaachiel kod neno ni giketo loch e kweth mar Azimio. Kopogre kod mano, Azimio bende okelo duoko kata ochiwo duoko margi kaluwore kod buche 2 mane omak kod jaod bura mag Tundu South Moses Kuria
kod Ruben Kigame. Ruben Kigame kod Moses Kuria bende no chwalo ng'ur margi e doho mamalo mogik ewi yiero mar tarik 9 dwe mar 8 kama Moses Kuria ne dwaro ni doho owit oko ng'ur mar Azimio la Umoja One Kenya ka owacho ni agent maduong' mar jachung' mar Azimio e laro kom ten piny Raila Odinga mano Sentambao Ole Kanchori ne okelo koko e karamu maduong' mar Bomas, gino mane ochocho chenro mar lando duoko mar kom ten piny. Koro mane Moses Kuria ne wacho ni oken gima oyangore, oken gima ber mondo Azimio chwal ng'ur e doho mamalo mogik ka kwedo go duoko mane ogol, to gin giwegi ne gikelo koko kod lweny e karamu mar Bomas. Koro Moses Kuria ne dwaro ni joyal buche 7 mag doho mamalo maduong' mogik e pacho kae kotel ni kod Lady Justice Martha Koome owit oko bura mar Azimio. Koro odiochieng' ma kawuono Azimio ochiwo duoko margi kata gikelo response ka bende gidwaro ni doho owit oko kwayo mar Moses Kuria, ka giwacho ni Moses Kuria ne ok en achiel kuom jogo mane ochung' mar laro kom ten piny e pacho kae mokonego bed ochwalo ng'ur mare. Ka bende giwacho ni thuolo momi joyal buche 7 mag doho mar Supreme Court chuok mokalo mokonego bed ni gichako winjo buche ma gin giwacho ni bura ma oko monge kod teko, kendo gikwayo doho mamalo mogik mondo owit oko bura mar Moses Kuria. Bura machielo ma bende Azimio uro duoko ka gidwaro ni doho mamalo mogik owit kendo kik winj en bura mar Ruben Kigame. Ruben Kigame ne odonjo ne duol matayo yiero e pacho kae ayo gwelo mar jolar kom ten piny kuom dino ne moko kuom jolar kom ten piny mochung' kar kendgi kata independent candidates, kendo mana odwaro ni doho mamalo mogik owit ong'ad oko yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani, nikech IBC ne otamo moko kuom jochung' kar kendgi e laro kom ten piny. Kata kamano okinde mag Azimio kwayo joyal buche 7 mag doho mamalo mogik mondo owit oko kwayo kendo bura mar Ruben Kigame, ka giracho ni yiero mokalo, yiero mahigani ne oluwo chike, kendo welo mar jochung' ne oluwo chike ma pacho kae, kendo gikwayo doho mondo owit oko kwayo mar Moses Kuria kaachiel kod kwayo mar Ruben Kigame. Kopogre kod mano, Azimio bende uro duoko margi kama gisiro bura momaki kod senator manyien mar county ma Busia mano Okoiti Okia Omtata, ka bende giwacho ni gisiro kwayo mar Okia Okoiti Omtata madwaro ni ong'ad oko loch mar William Ruto kod Rigathi Gachagua kaka jatend piny moyier kaachiel kod jalup jatend piny moyier. Odiochieng' ma kawuono kochopo seche mag midhiambo, wageno ni jatend piny moyier, kweth mar jatend piny moyier William Samoei Ruto kod duond bura mar UDA okinde maggi dhi chwalo duoko magi odiochieng' ma kawuono e seche mag saa 9 ma midhiambo. Koro wagota chakae wageno ni kochopo kar saa 9 okinde mag jatend piny moyier William Ruto kod jalup Rigathi Gachagua dhi molo kakae mar bende gichiw duoko magi. Odiochieng' makiny e odiochieng' mogik mar chwalo duoko, kendo wageno ni duol matayo yiero e pacho kae IBC dhi kelo kwayo margi. Odiochieng' ma kawuono en mana odiochieng' ma kawuono kod odiochieng' makiny en odiochieng' mar kelo kwayo kata submissions. Koro wageno ni IBC to dhi kelo kwayo magi odiochieng' makiny. Kochopo chieng' wuok tich, wageno ni dhi bedo odiochieng' ma okinde duto mag kweth ariyo kata kweth duto mane burani biro bet piny kendo winjre ewi buche ma ochwal e nyim dohoni. Kochopo chieng' tich ariyo to bura dhi chakore ayanga. Chenro mar winjo bura ma kwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod Rigathi Gachagua dhi chakore ayanga e doho ma wantiere ni kochakore chieng' tich ariyo. Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino ka intiere doho ma Milimani, kama bende iluonwa machiegni mago kwayo ma bende kata duoko ma bende kweth